Let's live peacefully. Riwruok ma ok mar piny owacho mar Zizi Afrique Foundation ojiwo jokenya mondo we ywagore kendo ginywak lwedo tego kit somo mar CBC matimore e kinde mar riwruok mar pinje Africa AU odhialo higa mar 2024 kaka higa mag keto maino e weche mag somo. E twak margi kod jofwamb weche giango ni gitiyo kamoro achiel gi pinje mag Afrika ma ugwe ka oting'o Tanzania, Uganda kod Kenya e bero kit somo mar CBC ka jokenya ijiwo mondo obed kamoro achiel e konyo tayo CBC sikul. Jatije mar Dr. John Mugo gimedo ni kit somo mar CBC biro miyo jopuonjre kit lony manyasani mabende biro konyogi e dago ngima makare kinde mabiro. E kinde ma riwruok mar pinje mag Afrika duto, African Union, oyango higa mar 2024 kaka higano mar dhialo chenro mag somo. Kama e okang' mokwongo ma EU otime mano to maino kuom chenro mag somo. Wang'eyo adiera ni pinje mag Afrika ma ugwe ahinya ahinya osebedo ka keto lokruok mar neno ni chenro modok kare. 2024 has been named the Africa Union's Year of Education, and this is the first time in history for the African Union to recognize is central for human capital development across the continent. Africa unless if we get education right. But what excites us even more about this year is the recognition of the need for 21st century skills, educating an African who needs for living in 21st century. This implies that Kenya can already because CBC that is under implementation has duly recognized some of the components that are known to be key for 21st century